it doesn't overflow. Omedo kwayo jogo mantiere kuonde man piny ma bende pi chokorega kinde ma koth ma thoth chwe kaachiel kod oula mondo mi chak manyo kuonde ma ginyalo bedie mondo mi kik midhiero mibiro kel kod pi kata oula mathoth chopnegi. Ka odhi nyime, jodolo mag kanisa mar Anglican e pacho ka dwaro ni piny owacho mondo mi ne okaw okang' mar keto e tim singo duto mane gichiwo ne jopiny, moloyo chiwo singo ma ok chop kare. Gilero ni pek ma oganda kadho e gie sani en gino ma owinjore piny owacho ne ni orakorego e kelo ne oganda fuong'ruok. Gichiwo pachgi higa achiel tok piny owacho donjo e apisi. Gilero ni apisi mag piny owacho kata sirkal opong' gi singo ma ok chop kare. Gilero mondo piny owacho ne ni chopo singo mane gichiwo ne jopiny kare kinde ma bende ne gisero ombulu. Our honest observation as a church is that there is more of rhetoric and excuses than conscious efforts to take practical implementation. We urge the government to go beyond promises and lip service and embrace practical programs to alleviate sufferings of Kenyans. We create the authorization of public appointments in already divided nation. Kenyans deserve equal opportunities and treatment regardless from where they come from.